Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kamora mrama intie jaira mar Lole TV amosi ni oimore kenda geno ni Ngeso mari oriyo kodi maber. Wan kod tarik 17 dwe mar 10 higa 2020 bende odiochieng' machielo makelo ni chenro mar ohala gerruok kama datai en an Millicent Adhiambo. Aka uthuolo ni edi mar rwakini machiegni e chenro makawuono ka bende kaka pile an kod wendo kaendi ma an namiye thuolo mondo mi ofulre onyiswa ni otimo ohala mane. Machiegni nyingi ng'awa titimo ohala mane? Okay, an kuom nyinga iluonga ni Frederick Odhiambo Nyango, to atimo ohala iluonga ni art and craft design. Yeah. Mano kende en ohala mitimo koso nikech aneno ka nitie gik molos kod togo kaendi, art bende nitiere. Yeah. Koso kite gi folanda art and craft. Art and craft design. Nichako wandi ni karang'owa? Okay, so ohala nachako chon kane pod atin aneno ka babu atime, koro kana tieko school higa mar 2014 koro ema naduogo koro mondo achake koro ma officially. Yeah. Kane ndalo mane babu utime no mondo mini chak mari nitiyo kod pesa di manitiyo kuom chako gigi nikech gimoro amora mondo mi chake nyaka yuda ni itiyo gi siling moro mondo mi iyud kaka inyalo chako. Okay, chako nan kod siling 200 kende. Koro 200 no ema nakao 50 tadhi anyiewo yien. Alafu akao 100 tamiyo babu wata oloso na kodo shelf. To ema oloso na hata keto e pap. Kana nauso siling 1,600. Koro kamano kana chako. Jara mar Lole TV kaka winjo ni kati ben mana gi siling 20, kati ben mana gi siling 200. Winjo ni en nochako gi 200. Onyiewo yien, okao omiyo babagi, to kaka noloso gima noloso no, nonyuolo ne profit mo ousa 1,000. Koro kik chunyi thagre ni idwa chako nade tichako gi pesa gi. Koro pesa mani chako go siling 200 ni. Ng'ate mano konyi kode koso ne savings magi. Amano ne savings maga. Kane poda gine na biro gata loso ne gi boot. Tia apiny kanyo timia 50. E kom ka kom koro ema choko buchopo 200 to. Yeah, ema natimo kamano. Mana kamano janeno mara wadhi nyime gi thuolo ni endi Fred nochako tijni endi nikech en tich mane oneno ka baba gi ne tiyo. Daer mar ng'eyo ni Fred bende mae mane lekni mane in go kanidongo ni chieng' moro kidongo ibet maduong' tidwa bedo ja art and craft. Manto no ken lekna. Lekni ne mane? Okay, lekna ne en mar bedo ja acting. Ya kata ja thum. Ya, mane mara. Ya. Tang'o manotimore e diere kama korienda bedo ja art and craft? Okay, koro gima notimore natemo manyo tiende kaka nanyalo yudo to notamre podi. Koro naduoga neno ni ka pod macho tamre to kik abeda narito. Achak gimoro matin ruoth bro miya mano kochopo sane. Kamano mano ber. To koro mondo mimi ng'e loso gigi. Ni somo koso ena talent koso ni ng'iyo kaka baba ne loso ti ni ng'eya. Okay, na ng'iyo kaka ne giloso kata kana dhi school. Koro kwa loro tabiro to ang'iyo kaka giloso tamba chaka musmos. Yeah. Mano ber sana. Koro chalo ni ne in gi passion. Ne in gi passion mar ng'eyo loso. Ero kamano ahinya. Koro kwa dhi nyime. Gin mwandu mage ma iloso kaendi eminya yud karo wandi ni endi ma ng'ato nyalo gombo biro nwang'o. Wach ni ka ng'ato gombo gimoro gik muloso gi togo kaendi gin mage. Kinya kwano matin. Wa iloso kombe, mess, gi shelves kata stands. Waloso kitandni. Waloso dining chairs gik mang'eny. Mora minyalo los gi bao kata chuma. Ang'o miyo duyiero mana ni yiero ni iti gi togo to nikech gik mikwano go eki gin gik ma inyalo los kod bao kod chuma. Ang'o miyo niyiero mana ni an gik minyalo los gi bao gi chuma gi aneno ka nyalo mana dhi godo gi toge manyalo loso go maber.
Okay, togo dongeni kanwa duogo wa gire no wayudo ka togo e gima unique sana ma dhano nyalo hero. Yeah. Kendo appreciation mare nyalo bedo malo kabisa mopogre kod gimoro mora. Kon waneno ni mag chuma ka oselos mang'eny ahinya, bao ka oselos mang'eny. Kon wang'iyo gima nyalo bedo manyien sana e duka. Ya mopogre gi mamoko. Koro mano waduogo wayudo ka togo nyalo tiyo. Ya kod gima. Koro togo mutiyo go gieki, uyudo gi ga kar kanye? Okay, moko wagolo ga koa dala, Busia, to moko be wayudo ka kuondegi. Kuondegi kar kanye? Nitie jok magolonwa gi nam to loso to wan wanyiewo. To bende midhiero mar lilo alwora kata ketho alwora osetudu godo kotenore kod tiyo gi togo e loso kombeugi kata gigeu gieki? Kuom sani to pok wayudo moro mora. Okay, mano ber sana. Wadhi mana nyime. Itimo tijni endi ka nitiere ng'ama konyi koso itimne tima kendi? Okay, nitie jok makonyo mang'eny. Kaka kora nyisi nitie jok malosonwa togo no to wan wanyiewo kuomgi. Nitie ng'at maloso frame, alafu jotwego, koro wakonyre wan e kidienje mopogre opogre. Jok makonyo ugi, undikogi koso en ichule kuom gima otiyo. Koro, for example, mano chalo ni ndiko ng'ato ng'e maber ni ka nagolo toga chweyo, kadhi uso ne friend, to ibo chula pesa. Bende nitie midhiero e chulo gi? Midhiero to onge nikech donge pesa donge wuok kanyo to ichulo gi, koro onge midhiero moro maduong' ahinya ma waneno. Mano ber sana. Koro unyalo bet gi clients adi odiochieng' kodiochieng'? Odiochieng' kodiochieng' lore. Nitie seche ma tich oyie to nitie seche ma be odagi. Koro kodagi, wanyalo kata go kata 2 months ka onge ng'at mobiro. Koyie to odiochieng' wanyalo yudo kata ji 10. Koro sama uyudo ji ni endi kata sama ji ok obiro. Profit uloso nade? Ere kaka uyudo chiro maru? Chiro marwa. Kaka uuso, yani ng'ato kobiro nyiewo to dok luongo wadgi koso market business ni endi? Okay, kaka an inge kaka nabiro ka seng'e achiel ariyo adek moko e Facebook, e internet nini. Koro an meka ng'enyne auso ga e Facebook. Kata WhatsApp nini. Auso gi social medias. To kaluwore kaka uwaro togo, gi jok ma undiko makonyo wechweyo and all that. Profit chalo nade bang' kisenyiewo gimoro amora ma koro ibi nitiek loso kom kaka machalo mwabedeni? Okay, profit mare to nitie. Alafu lure be kod customer. Koro ing'eni kae waonge kod fixed price. Seche moko inyalo loso gimoro to kalure be kod kaka ng'ato biro bo onini. Koro iamua to timiye kod bei mane wanyalre no ineno. To nitie jok moko mabe obiro to bei migode no emokawo. Koro okowinjo, aneno ni okowinji mi ng'ato gino gi bei mo ogoni. Koro awach ni kabiro kata jisiri friend. Bedeni adwaro gi $200. Ibo yie miyago gi 200? Lure kod wuoyo. Lure kod wuoyo. Ing'eni ineno page ni an gima ng'eyo. Ok wanyal chulo ng'ato e tich motiyo pesa modwaro. Koro en ga just to appreciate tich ma ng'ato tiyo. Koro like nitie nyaka jok mabiro to nyisi bana aje in boy na bana watim kama kama ambe an youth ka chako ngima to aneno ka giri ni ber. Koro an kod makama. Koro kiyie tinyalo miya to adhi akete oda. Koro ambe aneno wacho mae en youth wadwa. Koro wamiye gini. Ang'eni e ode kanyo siepene bro biro to bro neno to bro penje kuma nyiewe to bro kelo. Koseche mokelo siepene ka to pesa mano nego bed ni ati ayudo kuome cha. Koro achulo kanyo. Koro biro dabo. Mano chuny maber. Janeno mara gi thuolo ni endi aneno ka wakonyo matin wabil gimoro kasto adhi duogo. Kik adhi mabor kete mana kanyo an gi Fred ka endi mabende timo ala mar art and craft kata loso gigo gi togo gik mabeyo beyo ka endi. Kete mana kanyo janeno kidhi mabor. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote.
inasema ni kazi bora chakula, inasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda kazi kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Janeno mar Lolwe TV machiegni kendo e teleno mar ariyo e chenro mar Ohala Gerruok. Ka bende kawuono an gi wendo ma ja ohala matimo ohala mar art and craft, ama bende oloso gigo eki machalo kaka kombe kotiyo kod togo, bende portraits moko ben go kaendi motiyo kod rango kod bau, ma bende oloso e gino ma otimo e yor yutone. Bende owacho kanyo chien kanyo ni bende en entertainment industry kaendi o act magima noero sana, ma bende mane lately. Ke thuolo ni endi adhi mana mbele machiegni kendo Fred. Okay, sawa. Pek mane miseneno ka otenore kod jogo makonyo e tiju ni endi? Pek maseneno. Okay, pek to nitie lakini aneno gan mano be mana part mar ngima neno. Like koro nitie jok ma inyalo miye kaka koro jok maloso frame. Seche miseyudo order kaka customer biro, koro kimiye. Yes. To neno ni gine en mano nego beno timo, koro o disappoint, yani otime mos mondo time mani miyo customer cha okadhi mondo koro customer ka winning maraj. Yes. Yeah. To benitiere joma utiyogo kaendi ma oseweya wachni ong'eyo niya atiyo gi Fred owinja miye togo, to weya weya odhi ochako mare kumoro kata ochako tiyo ne ng'ama chielo. Yeah, mago be nitie. Yeah, mago be nitie ng'eny. To sama giwuok ka giweyi kama endi, gidhi e yo marach koso ng'ato wuok e yo maber? Koro ing'eno kinyal ng'e chuny dhano. Yeah, jaduong' ni sinyisa ni ati dhano en jakwadh chunye, koro kinyal ng'e gima oparo. Yeah. Mana kamano. Koro ang'o maketo mwandu ni gieki pogore gi mamoko? Nikech aneno ka nitie jirani moro ma bende losa gik moko kotiyo kod toko machalre gi magi. Ang'o manyalo miyo ji obini an kata neno ka ng'ama chielo loso gik machal gi mag Fred, to anta bro mana kawo ka Fred? Koro lure kod workmanship. Yeah, workmanship ema koro lure. Koro kitimo workmanship maber, timo finishing maber, timo maber ya. Koro meki bedo gi chances ma malo. Yeah. Erokamano ahinya. Midhiero mage ma iseromo godo kopogore kod e kindi gi jok ma miyo utogo? In general e business ka endi in gi kombe, in gi portraits gi endi. Midhiero mare kopogore gi ndalo ma corona nosedonjo chien kanyo, en midhiero mage ma irado godo e kar wandi ni? Midhiero mana rado go maduong' kabisa nen mana kaniloso ndara ni. Ya ema jogo nomuko workshop mara. Koro asetemo kaka nyalo gero to jo municipal be biro ok dwa no ger gimoro e bath ndara kae. Koro apani mano kende gima pod sani gine ya. Mane midhiero maduong' ma pod an go. Kuom midhiero miwacho maduong' maniseromo go e yor loso ndara niendi, bende osegikni okang' ma koro chunyi neno ni an to koro we ajogi alor matin ka gitieko nadogi? Yeah, chunya to noselo mana doga kana dog dala, lakini kona doga wacho ni mano bere na gine kanyo. Koro kata ka dog pod ka duogo pod abro mana chako gi piny, koro onge tienda dhi gi koro adhi a continue to ber bro neno bang'e. Ang'o ma medo ji wiga mondo mi push on, mondo mi med dhi nyime kik alor we acha gokinyi adog kara mar tich cha? Ang'o ma dhiri ga ni Fred kata obed ni chunyi jok to kik ilor? Okay, dong kalore kod kuma na wuoke kaka nyisi an nachako kod siling 200, no ka ng'eyo kana nyalo chopo kumoro kaka kae. Yeah. Koro kalore kod kaka nachako kuma sana nitie aneno ka ago step mang'eny mbele. Koro okiyie mondo mi midhiero misekadhe omi ilor kar wandi nikech nitie gino miyude? Yeah. Mana kamano janeno mar Lolwe TV kaka iwinjo ni kata bed ni ohandi kale achiedh nade maduong', ma seche moko de mi pachi ne yawo gini kamochope niendi an we alor adoga ywe matin abi achaki. Fred wachonwa kama ler ni en kong'iyo chien kogo picha kaka nochako, oneno ni kata bed mana ni okale midhiero machalo nade, obiro mana tuyo kanda ma odhi nyime. To bende nitiere ber ma ohala ni osekonyi go e ngimani nyaka nichake
mari ni uon kiwe mar babau nyaka ni chak mari ni uon be nitiere ber mosekelo ni ngimani ya nitie mang'eny ere gima inyalo siemonwa kuom ber go eki ma ng'ato nyalo neno wacho ni for example aneno ko ohala ni omiya dak maber aneno ko ohala ni omiya puonjo nyathina aneno ko ohala ni ang'o minyalo siemonwa Okay, gik manya siemo to ng'eny kata doko nok ginen lakini gin gik mantie. Kati wacho to chalre gi kisiemo. Okay, kaka nitie dalo kucha asenyiewo lo moro nitie to nitie mamwa matin be korane makonye nikech babo sani ol ok onyal gine korane makonyo gi achiel ariyo adek moko. Mano ber sana. Janeno mar Lolo TV iwinjo ni kata ohala tin kata duong'. Fred osetiyo gi ohande mar art and craft ni kata bed ni osekadhe achiedh machalo nade osenyiewo godo lo kendo joodgi bende en ema okonyo kaluwore ni fadhe sani koro ike oseniang'. Koro kata in be kikadhe gimoro amora kik ijogi ng'i anena niya magi ni osemiya timo. Siri mane miyo ohandi ni endi dhi maber? Siri mantie anana for example awach ni ing'eni ng'ato nyalo dhi maber kaluwore kaka oloso gi ji kaluwore gi tije kaka ber koro in siri mane mamiyo ohandi ni endi dhi maber emomiyo gik mikwano na ni setimo go endi inyalo timo gi e yo mayot? Okay, siri mantie mana ni chunyi ok tho to igine itemo iloso piny kaka ru ing'e gik moko change koro itemo idhi kod current itemo idhi kod current kaka current dhi odiochieng' rugi loso model mopogre opogre koro kaka runo ine kaka ikwanyo kaka ikwanyo okiketo ngima matek be nitiere joma bende itiego kaendi bende chieng' moro iwacho ni kaka sani ing'e ni some kuom babau imbe be nitie joma itiego miwacho ni chieng' moro kata ka onge to kar wanda cha nyalo dhi nyime? Nitie jok ma setiego ma be osewuok bodhi oyawo kuonde mag gi to nitie jok ma pe pod wan go kae. Mano ber sana nikech kamoro kiyawo janeno mar Lolo TV nyaka make sure ni nitie ng'ama bende ipuonjo omiyo ka seche moko po nono ni iwuok kata idhi kamoro to kanyo pod dhi mana nyime. Lek mane ma in go kod ohandi ni endi chopa higni 10 mabiro? Lek mango? Yes. Okay, adon mondo bed achiel kuom industries go ma gine madongo matimo interior designing ma ka idhi kata mbele tinyalo yudo nying gi be ka ni mbele koro adon mondo register kod sirikal kaka achiel kuom jo craft and designing mondo obedwa mbele kanyo. Mana kamoro janeni winjo ni Fred nigi lek mar mondo mi kar wande ni endi obed achiel kuom craft and designs mag companies madongo mane lek ma en go chopa higni 10 mabiro. Puonj mane neno ka sa koro mayo wang'wa ka endi odiochieng' tino ma kawuono ni endi puonj mane minyalo miyo jalno magombo chako ohala okia kaka ochaki to gombo chako ohala moro amora kata maket kod mari ni endi masani debed ni neno wa odiochieng' ma kawuono ni? Okay, an gima nyanyise ni kik chunye tho to be kik obed ng'atno marit magano wacho ni onego bed nachako gima kama tigano to sa modhi seche migano no sa dhi to sa modhi no kendo ok ibi chak iyud kendo koro onego bed ni seche ma iparo gimoro titime sechego alafu koro Okay, Fred, ne ng'ama nyalo gombo biro promote kendo nyiewo gige miloso kod togo gieki inyalo yudi nade? Okay, ginyalo yuda along Dunga Highway e junction mar Hippo Point to e Facebook be kidhi inyalo yuda at Dunga Art Center kata e simu inyalo yuda 0719 55 8023. Mana kamano janeno mar Lolo TV ageno ni chenro odhi kodi maber kendo ipuonjori achiel ariyo adek mana kaka Fred osewacho kaendi ni kik igan ondamo mar chako ok en gana wuoti kete tim odiochieng' ma kawuono tinawe gimago orito masani mane tayi en an Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako.
Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula, ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako.